Matindo tindo e okenge kokenge to okang' kokang' bende nitiere mana gi ng'ama hike rom gi jo mantie e grubno ma dhok ma giwachono owacho kodgi to giwinjre. An bende nitie mana jok ma hikgi okalo kaka koro mara okalo ni 50 gi wiye, kaketogi karachiel to abiro nyisogi ni kama kama emonego bed ni wageng'ore. Nikech iyudo kata ka ng'ato osechopo higni mag 50 gi, pod en gi dwaro mag del cha. To koro ka in gi dwaro mag del, koro kaka an ni, to ang'e maber ni adak gi kute mag ayaki. Onego bed ni ageng'o ng'ama ahero mondo kik yud kute mag ayaki gi. Nikech ok ing'eyo ni amuonyo yath maber kata ok amuony yath maber. To gima chielo machako anyiso oganda niya, kimuonyo yath maber, ibiro yudo gima iluongo ni undetectable viral load. To an kaka an gi undetectable viral load ni, nyiso ni ok anyal miyo ng'ato kute mag ayaki gi. To ok adwar ni ng'ato chak omeda kute moko mawelo. Nyaka iritri. Nyaka aritra. Koro ema miyo awacho ni nyaka aket raboyunga e kil, gimoro amora matimo kaluwore gi yo mag hera kata mag keny. Nikech ok adwa ni an bende achak ayudo tuoche moko matindo tindo mabiro keta e obadho. To kidak gi kute mag ayaki, ng'e ni thoth ji matho e piny masani ni gi kute mag ayaki gi, gima negogi ahinya ahinya en tuo moro miluongo ni tuberculosis. Nikech tuberculosis ni en tuo mawuok e kor yamo. To kidak gi kute mag ayaki, timedi kute moko mawelo, ka ok itiyo gi raboyunga, iketo ngimani e obadho mar yudo tuberculosis ni, to tuberculosis ni ema nego ji mathoth ahinya jok modak gi tuo, ma, tuo mar ayaki. Emomiyo wacho ni kwachopo e community advocacy club no, nyaka wapuonj ji yore mag geng'ruok kata mag geng'o tuberculosis e kor, e, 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 e kor yamo kata e kor oganda kata kuonde ma wadakie. Nikech kiparo ni sama achako to anyisi ni wan wadak e kuonde mongohore. Kuonde mongohore go iyudo ka oganda ng'eny kabisa. Population mar ji duong' kabisa kanyo. Koro iketo ngimani e obadho mar yudo kata mana tuberculosis no. Kaluwore bende gi kit ngima mwadakie. Wan wadak e kit ngima mapiny. Koro ing'e ni kata chiemo no be samoro bedo matek mar ng'ato yudo mondo mi ogeng're gi tuo mar tuberculosis ni. Koro ema miyo anyiso ga ji sache te ni king'eyo kata ni ok ionge gi kute mag ayaki go nikech dak kode be tek, igeng'ri kik iyud tuo kute mag ayaki gi kitiyo gi raboyunga. To raboyunga ni ok itigo sama iparo, itiyogo seche te e samoro amora mitimo kido mar hera. Kamano. Aparo ni mano.